Mar ariyo, through the cleaning of drainages, watiyo kod the Department of Public Works, city is there, and the water and sanitation. So there has been some problems sometimes kotundoni igolo taka, but all the same wan gi kasese mitero ga taka gi ma the department timo kamano. But kwayo na maduong' ahinya en ni kata wan molo kuonde kaka chiro, wabed kwa observe ni nitie kuonde monego wite gik moko makonyo. Kaito work make sure ni our towns are clean, our cities are clean. Mar ariyo, Sharon, wachga gimoro about evacuation centers. Adwa medo kanyo ni we have 5 designated evacuation centers. Ariyo ni Muhoroni, wan kod moro Nyando.